ka winjo ni nitiere kama mine kata nyiri ok owinji to bro yuda oko. Pigego noting'a te, tiagas be noting'a te. Erokamano ahinya kuom wuok oko odiochieng' manyoro. Ken, Antiere. Oyawre machiegni. Oyawre ahinya. Ago erokamano kuom thuoloni Nyikore Mugajwang'. An iluonga ni Ken Okoth ma jakawere, ajaka Nyamkago. An wuod Nyawasiyo. To nyoro ne wan e pap, ne watetea ne hakiwa. Future mosebed kinyisowa niya, ojende e future ma kiny no osechopo. Kendo koro neno kwa wasewuok, nikech kiny future mosebed kinyisowa no koro osechopo. Koro wadwa tetea mondo walos future wano. Mane momiyo ne wan oko. Erokamano ahinya. Fiona, oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Ginyinga iluonga ni Fiona Achieng', anyaka Bondo, Makolal. Nyoro nawuok oko nikech finance bill ni nomulowa. Ne gituomowa to pod wadhi mbele. Ago erokamano ahinya. Moko in mada chako kodi. Jok matiagas ok chamo gita adani anga bir gi bang'e. In kiwacho ni iwuok oko e yo machal nade, nikech nitie yore mopogore opogore minya chiwo sir mari kata support mari jok mang'anyo mantiere oko. Mari ne chal nade odiochieng' manyoro? Namiyo gi support gi yo mar nini mtandao. Erokamano ahinya. Ang' iti gi microphone maber ka ng'aduogo iri kendo. Owacho ni en utiyo kod mtandao mana kama ne ntiere. Uduto ng'e hashtag mosebedo kachaka trend. Sane kana range Reject Finance Bill 2024 en gi tweets moseromo 2.5 gi wiye. Kendo en trend ba mamalo ahinya piny mangima. Nyocha ne ntiere namba 1 e piny mangima. Mano hashtag mokwongo piny Kenya maromo ni ochop kuro. Kama untiere nyaka sani. Korka in Jeff, acha kodi. Ang'o mono goli oko odiochieng' manyoro? Tono chal nade nyoro kanine pap mondi? Nyoro ne wantiere ng'anyo mokwe kabisa. Ka ok mana ni ne ntiere polise ma bende no or kacha. To gine mane gibayo tiagas. Mane dispas ntino mane ng'anyo. But ka ok kamano to ne en ng'anyo mane nigi kwe. To ganda duto te ma joma tindo mabidendo ni Gen Z. No wuok oko in very very big numbers mondo ne gibi mondo ging'anyo. Ng'anyo ni nwa wuok oko mondo wang'any nikech waneno ni thuolo mar waseromo kaka wadwa wacho kae. En sama koro oromo ni mondo wanyis jotelo mantiere kombego ni koro to wabiro reclaim gima en marwa. Kech future miwacho ni tomorrow no en kawuono. Koro chuno ni nwa wuok mondo wa reclaim our future to mondo bende wa reject the oppressive finance bill mane otere bunge nyoro mane wadwaro ni jo bunge wa mondo opinge okang' mabor to nokotimre kamano dho. But nwa wuok mondo waping finance bill no. Ntiere achiel ariyo adek moko kanyo. Nwa feel kaka generation Z ni nok dhi maber kodwa. Mabe arbro mention. Erokamano nyanga mi thuolo mondo mi ang' ilere yo makare. Sasha, intiere oko. Iwacho ni generation mono wuok oko mar ng'anyo ni Gen Z. Gima giting'e lwetgi en simu. Gima lit negi kabisa en ni ka simbe odhi off ka en ng'anyo. Onge wifi, onge data, to koting'o power bank mare. Ochal nade kinde mene ng'anyo tin gi simbi. Titiyo kode yo machal nade mondo iti kod mbui ni bende e weche mag ng'anyo. Nyoro ne chal kodi nade moloyo ahinya kaka nyadendi. Nyathi manyako kane ni e pap kanyo. Kaka nyadendi ne mokwongo namor ahinya kaka wan rowere ne wawuok oko mondo wa fight ne issue mar finance bill ni. Kendo nyithindo manyiri be nowuok mang'eny ahinya. To ne wan gi simbe wa kanyo nikech simo ema ne nyalo, it's the only way mane wanyalo capture godo the moment. Nikech seche ma ibaya gi tiagas to amako gi selfie to jopiny neno ni one peaceful to lakini police ka ematemo
kelo nwa issues but otherwise ng'anyo ne ber kendo ne wa communicate gima wadwaro kata kane the finance bill was not passed gi kaka ne wadwaro to amor ni jopiny mamoko be noneno ni wan vijende wan concerned gi gik matimore e pinywa mar Kenya kendo kochopo ni wanyalo wuok mondo wa fight for our rights to we will dedicate our time for that. Yeah. Rokomananya Eric Cantona nyoro ino gik mathoth nyama nitiere karka winjo kanyo sigeni mag pi mano matingo ji tiagas ma ilo ji kendo winjo kanyo riekni mano bi godo akia ka uduto ne utiyo kode winjo kanyo ne kuketo Colgate wacho ni mswak kuketo toothpaste no ka ken ukete kanye okonyo uko utiyo kode koso en mana mbaka ma nitiere ochalna de nyoro Cantona kamano. Actually watch toothpaste no nitie gima dwa kelo attention e jopiny. Watch toothpaste no Tuesday an mana chake. Toothpaste na research ni toothpaste kikete odi konyi nikech odi suck in ironoma mowuok e tiagas. Koro sama wane ng'anyo to wase keto toothpaste ka wase keto e wang'wa kanyo to mano winyo maber. Koro ng'eni wang'anyo ka wan peaceful. Ineno koro konyowa sama tiagas be osebawa gi tiagas osebawa gi pigego. Koro at that time ne wamor sana nikech at the end of the day ne wan gi a lot of anya wachenade ne wan gi a lot of counter effects neno ma eng'anyo nikech at the end of the day nyako bed wan bende ne wan protected gi masks gi toothpaste go koro ne wabedo creative at the end of the day eng'anyo ya kamane kaka no chal nyoro Faith sigandi mokwongo kaka ne ochal picture kane lori maduong' mokalo kacha ogolo ma pink ntimo oduogo orumo odogo medi chako rumo chuth makoro ok giduogo kendo ntie ma pink ntie maratong kendo kama ne gintiere karka no chal ni nade e kind ng'anyo mane dhieni gi ng'anyo machon ma bende isebedo kata ka idonje nikech mok ng'anyo ni mokwongo kaka ne leronwa pogruok ne kanye nikech wacho ni sani rowere ahinya Gen Z uting'o mana simu battery selfie stick chakeno utiyo mana gi lwetu ka useting'o mago kende tools ma untiere godo ok uwinyo oganda e kinde gi duto nomi paro machalande kane dhi ng'anyo. Actually kapok adwoko mano adwa dwoki chien. Reject the finance bill 2024 hashtag was not only trending in Kenya. In US it was trending number 3 yesterday. Koro wach ng'anyo wanwa wuok mamuol kendo actually kano chopo 6 kanineno ka koro ne jiomoko taya sendara it was because police emano miyo koro jochako kamano kech koro wan kane wachako ne wan mana gi placards gi simbewa which simbe twatiyo godo mar mobilization number 1 cause ne wan regroup to kane watiyo kandato ne kien tulipotezana koro simbe nwatiyo godo mar mobilization kipenjo ng'ani ni kanye are you safe an kane an mbele kwa chachaeko ne pigcha no tinga na unjo mana ko splash to aneno kan pin but we were very peaceful koro en gi maracha ahinya cause mandamano oken ni we were against the law no kwakwalo gin ng'ato makoponi ne okwal gik moko gotieno to police mano instigate mano. The reason man omiyo vijende ne ni oko ni andamana no ken aggression mana mar bill ni kende. It's because back there taxes osebedo kokao. Finance bill 2023 manokal it was implemented but again taxes wa oknyal okonywa iwinjo. Kwa chako gi taxes wa kwanza notamore konyo mine kane femicide ni negowa because of femicide ne nyithindo manyiri nego taxes wa nokokonyowa. Even the hotline numbers manegi chiwo nok gidonji. I don't even know if 911 is working in Kenya. Ka binyal chopi immediately. Iwinjo. Sa floods bende, taxes wanoko konyowa sa floods. Kendo emergency fund magi budget for every year no kwaneno. Koro we are not sure if tax manegi dua chiwo, manegi dua kelo koro e nadini e finance bill 2024 ni. No di konyowa nango. Ko ginyal account for the previous expenditure to maira ka give the account for kasto ido ka gik mane Ruto promise campaigns. There's a clip manawacho ni diapers odi chiwo freely for 3 months
sani koro loke odwa tax nyaka diaper. And then for women kiwacho ni dwa tax pads. Alafu idwa gi loke ni imports. Iwinjo ni koro mar pads cha iweyo to imports. Pads matiyo godo Kenya are imported because we can't produce locally. A local kapod ok nyal produce enough. To almost atamalo 65 mar mine mar Kenya podok ok tigi pad kech ok ginyal afford. Nitiere kuonde moko Kenya mapog ne ji oneno kata pad no gi wangi. It's in Kenya. Tidwa medonwa tax e pad. Maning'e ni kimedo tax e pad to ihinyo somb nyithindo manyiri. Kech for the time magine ging'iyo malo ok gidhi e school. Iwinjo. During that time iketho tij mama cha. Okonyal dhie e tich gi remo. Tidwa medonegi tax ni to tax ni ok konygi. Miya achiel ni sami konyori kiyudo nyathi. Pod ineno remo. Iwinjo. Koro diaper kosemedi ni ka mar nyathini idwa ni tiyo gi pesa nyiewo diaper kech en malo. To pad achiel cha bende no chako med. To mkate be minyalo chamo pile ma nyathindo moko matindo ma in godo bende dwa med. Ineno. Koro nok en mana aggression mar masani. Gisebedo ka gikawo pesa but pesa gi. Sama koro jopiny dwa ni pesa gi okonygi to ok konygi. Sani somo kende mondo nyathi odhi e university en around 300,000 per year. Mano anyalo wacho ni course ma average. Ting'eni dala nitiere ng'ama pok nomulo kata 10,000 chakre nyuole. To ma jaiga 40 gi wiye. Tidwa nyise no chul 300,000 per year ne nyathine mar fee. Iwinjo. Kore mano miyo vijende wawacho niya jonyuolwa we obedi wan wadhi oko. Kech jonyuolwa osetimo gigi. Raila osewuok gi joge mar gorruok ne ratiro mar jopiny. To ok owinje. Koro we Raila oywe mondo wambe wawuok ka vijende kech gini koro inyowa. Wan vijana waonge tije. Bidhi wanyalo andamana chakre January nyaka December. Kech waonge tije. To kama waonge tije ni tije gi bokidwa miyowa tinyiso anu achule ne chayef 300 monthly. Iwinjo wadhi golo ni 300 ni kanyo. Erokamano Faith. Ala ni make kanyango duogo mondo mongra wacho ni unyang'any nyaka higa manyien. Nyoro no chakre saidi polo no ken. Ochal nade nikech wacho ni nitie jomowuok sa Dek Town, nitie jok mowuok sa apar, nitie jok morengo sa achiel ka mudho donjo, nitie jok moneno kochako wang' tile ka Faith to orengo wuok town. Ochal nade koro korido chieng' manyoro. Cleophas adwa nyisi gimoro achiel. Gini eko kadhi bedo mapek. Nikech king'iyo jok manowuok, yudhe manowuok nyoro, compare gi manowuok the previous time manotimo maandamano, namba no ni serious kabisa. To ne en serious gi gimomiyo. Nikech iyudo ka wan gi jotelo, to iyudo ka moko kendo biro and they come in public githiano niya gine magin gi uwezo mar analyze pichni gi videos. Owacho ni videos manoneno ka ne gin fake. Poka winjo ko wuoyo about manyoro nikech macha no mako dhoge. Gima kendo wang'o igi en achiel. Wasegolo gini. Koro gini oken giru kabila. Ma en gir generation. To gima koro lit ne gi ahinya ni generation ni omakore together. To kata kapok wadonje finance bill. Gima wang'o iwa kaka rowere en achiel. Osewuondwa aming'a. Osewuondwa aming'a. Nonyiso ni koket muma piny nitie gik mwadhi nene. Koro miriambo go ema koro kosedonje chunywa to koro wacho ni nyaka koro wawuog oko mondo future mosebed kinyisowa pile ka pile cha wateteane. The thought mar ni koro kinyalo yudo ka wan gi sirikal manya bedo piny to chako bedo gi paro mar keto ushuru e gik moko kaka mkati gige nyiri magitiyo godo. Lit sana kuyudo ka jotelo moko gitiyo gi nyiri mondo giusre. Obiro to wacho ni an adwa chung'nu, adwa tetea ne nyiri, owacho kaka odwa end period shame. To it is the same jotelo go. Ema bang'e to gilokonwa ng'egi ginyierowa. Gima wadwaro kaka rowere en achiel. Wadwaro ni watetea ne kata generation mabiro bang'wa. Nyiri te, nyithindo rowere te man Turkana man kanye. Nyaka nenwa, nyaka wadag ngima mwadwaro. To we are ready to fight for it. Emomiyo we will still come out. Wabro wuok koda gihero kod ok gihero. Nikech onge kaka inyalo keto ushuru makata in ing'eyo ni ama to waneno gibiro kata e radio ka, gibiro kata e TV, kipenye ni ang'o mi uketo tax ni kama, ok onyalo wacho.
To Cleophas wanyisi gimoro achiel. Generation ni observation ma isemeke na achiel ok wapogre gi simu gi gimomiyo. Kantono nyisi kanyo niya, it took him very few minutes. No kwa kawa muda sana to osebiro gi ujuzi moro ni kwa keto Colgate wang'wa gi umwa. To kata gowa tear gas manade onge gima dhi timowa. Mano is power of the phone. Sime gi kwa bedo godo in very few minutes finance bill no wanyalo lero ni kako bedo gik moko wadwa gik moko wadwa gik mwadwaro kamodwa no mede iwinjo. Koro ok wabi pogore, wadhi bedo pamoja nikech kata king'iyo ok en maandamano minya wacho niya itime Nairobi kende. Gini nochakore Eldoret nyaka Kericho, kia Kericho nyaka Nyeri. To Cleophas wanuo gimoro achiel. Maandamano ni watimo gi kwe kabisa. King'iyo Nyeri, yudhe no dhi modonjo nyaka office governor, mogolo governor oko, mopenjo governor ni ya governor ito in gi msimamo mane wach finance bill iwinjo. Koro wabro time gi kwe kwayo wa en achiel ne polisi ka gineno kwa wuok oko biura bia lakini kiko provoke wa. Wabro time gi kwe akia gimomiyo kata bunge no gitamwa ni kik wachopi. Polisi koseng'e ni wan waonge gi kata wer man wawero nyoro no wasiko kwa paro ne gini wan wabiro ka gi kwe wan wabiro ka gi kwe. To koro ka gineno kan numbers wa medore tikiro nwa tear gas onge gima wating'o wan mana gi simbe wa otese moke mwaka to andiko message modwa ni waoro no kok gidhi winjo to kaka nyamino se wache ka wabiro wuok from January to December nyaka bi winjwa ma ok generation minyalo tugo. Mana ka kwase winje kanyo bende Fiona ena ng'ado gir Ken Faith kachelo kora kabelo mamoko mantie ka. Fiona ochal nade nikech gik mathoth nitie ka mailose ena ng'omo wang'o yi bende kaka achiel kuom ojende e weche gi duto ma walose sani maga finance bill moketo oganda bende koro ni en dara sani. Gima wang'o iya en gimulo internet, gidwa tax wa internet gi pads. Okwa apingo ni finance bill nikech king'io finance bill ma last year 2023-2024 nochunwa mondo wagolo osuru. To neginyiswa ni pesa ni kwa golo gibondiko dakteche yedhe gibro tere osiptende gindiko jopuonje to gi pesa ni bende bro konyowa e yor somo. To king'ia dieri pesa ni ndio kokonyowa dakteche nche koya e gomo kidhi osiptende yedhe onge nyithindo ntiere dala school fee omedi kaka wan joma ntiere campus wachulo pesa mang'eny to sirikal miwa support moro matin ma there is no need en support moro matin. Mano bende gima miyo Faith bedo koda kibaji ni en ang'o momiyo gi kata sirikal bende medo mana kadho gi ang'o mogoli oko maduong' ahinya e finance bill ni Jeff? Nitiere mbinu moro ma jotelo tiyo godo ma miriambo mabe wasefwenyogi. For example kan wang'iyo VAT mokete mkatecha kan iloso bill kaka nang'iye kipenja kan jogi come up gi bill ni to nitie gik moko ariya dek mane giketo mane ging'e ni kum wacha dier gini dhi affect wan kaka jopiny to dhi affect wa directly. Mkate for example en kaka staple food kipenja kata kamano nosegole kata kamano nosegole en staple food nitie mriambo moro magitiyo godo in for example ka ni wuok gokinyi an kan wuok gokinyi to probably no chamo mkate en gima itiyo go ana tiyo go piny cham chako kod donge koro kan ne giketo tax on mkate ni to ne ging'e ni ya ok en gima make sense to kila mtu no wuok ka pingo wach mkate ni kecho affect kila mtu directly then gidhi to gigolo wach mkate ni a few other things to giwuondo wani koro gini ber mondo mi odhi kaka en. While at the back of our minds we know very well there are so many things mapod ni kachacha ma ono feel kaka ni jo Kenya onego beni loko. Taxes mi omogi Ruto en ko omo taxes to paro ni odwa omo revenue from taxes gi lakini gimotimo en ni oinyo economy mantiere sani. Ki tax transportation mar jonyang sama gi transport nyang to iketo negi tax mar transport gino bei di malo wan joma tiyo gi sukari kila ng'ato tiyo gi sukari nitiere products moko makata Gen Z gi tiyo godo sweet cakes ang'o ma bende gin gik malos ka gi sukari koro medo bei cha they affect bei mar gik sukari gi directly
koro miyo wan kaka jopiny gi Gen Z gi kila mtu miyo wa feel ni wabedo oppressed in a way. Gino janiang chako bedo taxed. Company dhi gore piny. Ruto to ne dwaro revenue batero. What has happened at the end of the day? Company olwar piny. People have gone back home. Koro en miriambo moro ma jogi osebedo ka tiyo godo. To gin some of the things modwani wa mark matek. Wangi mbinu tete mag miriambo magise invent. Ka gidhi side ni wadwani wadhi koni, ka gidhi koni wadwani wadhi koni. Mane direction wadwani wakaw. Erokamano. Sasha, sirkal wang'o yiga ng'o ahinya e weche gi duto mano miyo bende iwuok odiochieng' manyoro kit kaka ni pimo no kanyo mokwongo kaka ni iwuok nyaka sani kama wuoye e finance bill ni en ang'o ma ok mori e iye kanyo ng'e nitie maka mane osegoloko mano moting'o nyaka mago mag niang' weche mag parts kata wacho mana mag imports ka mok gidwa koro kacha magi mede usuru miloso local koni to gigole weche go mag usuru kod mondo mamoko mantie ka mag mkate go gi mathoth bende mantiere e modong' e iye ka gin mage ma pod iparo ni nyabedo ni ok mori ahinya manyamiyo pod odiochieng' makiny kata juma manyien pod iwuok oko. Mokwongo kapok wawuok e weche mek pads go ahinya. An kaka nyadendi matiyo gi nyadendi wetegi atiyo gi young girls mang'eny. Kane wach finance bill ni owuok ma gimulo wach pads go, ne en wach malich ahinya kuoma nikech na imagine ni ka nyaka gisani 65% of all girls and women ok nyal afford pads to gidwa medo bech pads ni nok omora ahinya. Mar ariyo, kane gidwaro medo tax e pesa e transactional charges. Nisani koro ka orone Faith awach ni 100 tadhi tiyo gi 40 bob euro pesa. Ingeni koro nyithi campus kaka Faith gini this suffer malich nikech they live ni gikwayo jonyuol kata owete gi pesa. To koro seche ma janyuol oseneno ni odwa oro ni 100 gi 40 bob. An kaka janyuol ka ok anyalra maber koro pesa no bong'adore, Koro okane ka en gima ber ka gidwa medo transactional charges. Another thing in the finance bill mok mora en weche mek law. Gidwa dock in the old system of leasing land to people. Ni koro sani janyuol ni ka nigi law moro kamoro to monthly nyaka ochul pesa moro e lobno. Meaning ni sani okinyal own land ni kendi. It means ni the government dwani own lands mawan godo. If you can't pay tax for that piece of land, they'll re-own it. Mano oken gima ber. Kagi duokowa in the colonial periods, onego ginyis wachon mondo wachaki kore. Weche mek diapers girika ken okber nikech already poverty levels mane Kenya is very high. Ere kaka koro mama dhinyuol to okonyal afford diapers already is trouble. Koro gik machal kamago. To gimoro nelit na hinya ka a whole senator nyalo nyisowa ni en she doesn't care about increment mar pesa mar pads no nikech enotiyo gi tampons. Magi joma wa keto e bunge kanyo kata e senate kanyo mondo represent wa to giwuoyo kamano kodwa. Ingeni mano gimalit kata kane one of the MPs wacho ni minegi ne tiyo gi napkins kendo ne luoko. Mane example, the kind of examples magidwaro ni walusa ni kaka nyithindo manyiri kata rowere matindo. Koro kaka gidironwa weche mang'eny mokwongo. Kasto giketonwa gik ma ok make sense e finance bill kanyo. Koro magole ochunyo ahinya kaka nyithindo matindo kata kaka Gen Z to kendo wabo medo fight for our rights ka opportunity omedore. Kamano ken kato bang'e kato nanga duogiri ibiko nang'o ma leo chunyi nini gite sirkal
ba weche diro weche ang konwa kama sirkal odiro no wach achiel gimo chwanyu ahinya kawuono wada mana winjo ni nang'o ma ochwanyu Ken ida medo gimo chwanyin be Jeff nowacho gimoro achiel ma ayiego kabisa kendo kata jowetena gi idhi yudo ka giyie gi gino. Nitiere mbinu moro mitiyo godo ka mar wuondowa to wasefwenyo kendo gima rach kabisa ni generation ni ok en moro madhi bedo to iwuondogi to giweyi dhi kamano. Kiyudo ka ing'iyo ni nitiere moko manogol, nitie tax moko manogol to wan kaka wanene ni mago noket kanyo mondo gi provoke wago koko. Aso kosechopo tielo mar 12 igologi mondo koro nenia gin watimonu maber. Adwa lero ni kama. Iyudo ka jakom mar finance and planning bunge ene interview kendo kopenje ni ang'o mudwa keto tax mkate. Tiwinjo ko bag ni owacho ni mara diabetes ang'o kopenje ni diabetes ema nyalo miyo uket tax mkate to wacho ni wan gigo no nyiswa gi treasury. Mano alone nyisi ni nitiere gima jogi dwa timo. Commissioner mzima from KRA ko kete pinyo nyisi ni ang'o mudwa keto tax mtoka. Okonyal lero. Ka okunyal lero nwa gimo mi udwa timo gigi. How then are we going to trust you? Wabro yie kodu nade? Wabro yie kodu nade ni gik mudhi timo nwa mamoko go ber ndi. To kata timo nwa gik moko mabecho. That is our right. Emomi ukuchoko usuru kuomwa. Kikubi unyiswa ni wadwa timo nu kama kata wasetimo nu ma kama. As a generation we are aware ni we are entitled to this and this. If you do them to us, we are not going to celebrate for long. We will take it because it is our rights. Iwinjo. To kaka Lavender Bo wache kanyo. Jogi giprovokwa. I have given you 2 examples. Asemi example areyo. Mbunge moro no winjo ka wacho ni en monyalo analyze pitch ni maril, videos maril gi ma fake. Warito mondo o analyze ne manyoro ka. Onyiswa ni manyoro ka ne fake kata ne real. Iwinjo. That is a way of provoking the youth. Iwinjo. Senator mzima kanyalo nyiso nyiri e wang'agi. Nyiri mamoko be kuomgi kanyo ok ginyal afford gik moniko beni gitiyogo ka gidhi e dwe. En onyiso gi ni kendo thiano ni I don't care anatiyo gi tampons. Iwinjo. Mbunge machielo nochako wacho ni wabro tax gigi mawuok oko lakini ma iloso kae ok wabitiyogo. Kopenye ni ang'o momiyo ni donge molos kae will be affordable. Okwangi affordability. As a generation waerore. We will go for that which is quality. We have to put our health ahead of everything. Nyaka nyigwa, they'll have to go for gik ma quality. Okwabika wakawa gik moko ni koro mae uso 50 bob. Mae uso 50 bob. Koro ene modo ni wati kode. To at the long run, yudo ka niti kaka oinyo nyigwa. Koro wakwero wabungi. Manyalo winji. Don't provoke the youth. Erokamano. Kantona, kato banga ng'aduo giri Jeff. Koro mokwongo anegine wach housing bill mar higa mosekalo. Anyaparo ka Ruto nowacho ni gidhi ng'ado ji e salary wach gine housing levy. To sekalo higa achiel sani kaka na nyamina nowacho there's nothing ma ose timre e wach housing. Nyoro naneno picha moro Twitter X naneno Kericho nenti housing project to utego osegedo gito gichopo mana 1 meter in 1 year. Kata Ruto nowacho ni negi solo 50 billion Kenyan shillings. Kaka Nyamera nowacho ni there's no way wanya keto genoa e sirkal nikech even the previous levies ma negise solo usuru onge gima gisetimo godo e piny Kenya ka. Koro ere kaka finance bill mar 2024 ni the levies ma gidhi kaw gidhi solo usuru no gidhi tiyo kode nade like for the betterment of the normal Kenyan. Mar ariyo adhi e wach gine SHIF nikech mano is the new rollout ma wa expect kaka jopiny Kenya ka. NHIF waseneno ka NHIF osebedo gi shida for a long time. Ere kaka sirkal okonya bedo gi committee mondo gilos issues manie
NHIF komondi kapo giwacho ni gidwa chiwo another health system ma giluongo ni SHIF. Nyoro na last week jomosekalo nadhi golo laka a private hospital to angeni gini di kill a lot of controversies, but even in a private hospital no kayudo yath mar lak no kayudo yath. Kono na penjora ni ka onge yedhe e private hospitals, public hospitals, how bad are they in terms of yedhe, in terms of dakteche? Ere kaka wadhi bedo gi geno gi sirkal ni ka wadhi mbele? Nikech nitie gik ma waseneno ni they are not being done even in the former levies that you used to collect. Koro manyien gi gidhi timo in a different way nade. And maradek kanya wacho Cleophas enia jotelo mane UDA kara mano jomo bede sirkal kanyo. These are the same people magi gidake extravagant lives, gi plunge resources to Ruto onenogi. So there's nothing ma osetimo. Nobody has been recalled. The other day negi impeach CS. The next morning nobody reinstated. So how will we trust these people with our funds going forward? These are our wealth making years. Koro wadi loso mwandu nade. Ka these are the same people wadi ketogenowa kuomgi. Penjo makare. Penjo makare nyamantire karkanya. Waduto duogo mono miyango wakawa ne okang machielo. Un gi teko kendo un gi thuolo katibo miwa thuolo waduto mondo mi jaod bura kako timo tich makare. Nyoro negi gombolo donge. Jaod bura ni kanogo yes angikono wan ka gi jogwasi wan ka kod jimo pogore angukonwa ang'oma uchano timo to ka ombulu manyoro chano sego uduto kama untiere to sani wakao yueyo ni mar rowere ma Homa Bay bende chano ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono Gen Z ma Homa Bay ale bichang konwa Gen Z ma Homa Bay gintie kanye mondo miyango tude kod ikinwa biro sani wakao yueyo kwa duogo to akdhi nyime kete mana ka chenro en mara mbaka oromo. Kwa hiyo kiniona niko chini leo, naomba usinipuuze. Hata kama sina pesa kama zako wewe, naomba usinipuuze. Hata kama sina umbo kama lako wewe, naomba usinipuuze. Kupata wimbo huu kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *281#. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mobi TV.
met a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Bado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Bado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Mana e Ramogi TV. Machini kene nyakoromo ke jwang chenro mar makoromo kene mor mara nikete kar kar no chaki nyaka sani pok wachopo kata nus mar twak to da penjo kani koro tok ombulu mano gonyoro en tielo mar kata somo mar ariyo mara paro mar chikni od bura ombulu no sego to wacho nade kata ko kale mbui magwa achiel kachiel kae ni mara penjo ose penju kendo un gi ting mar duoko ntiere rowere bene mane studio ka mang duok penjo gi achiel kachiel yana mondo miakale ote moko ari adek madonjo kar ka Jacqueline Muga wacho ni poch gi pak ne Gen Zs mantiere studio aneno ka ndinya kach Arambe Center ka Chingwang wacho ni Ruto inyoji majaluo Chingwang okay Lilianto di Octopizo neno wakenti gi Drive 45 kenda winjo twake yo makare ka Otieno Wuodo Junge aneno maler kantiere CBD Afya Center Ramogi TV ler kendo rienya ntiere kar kato ngama orote ka manya somo kachiel Ruth Nyathi Ochieng wacho kamae leo ketwa uru ler nikech en ang'o momiyo koro wabagni Gen Z gin jok mage nikech aneno ka jo millennial moko bende odonjo senge nyaka millennial ni gin jok mage koro ng'e Gen Z kinge millennial ko morumi kata kamana dhi nyime kod ote mara wacho ni bende jok odonjo iye ka chiwno apuoch gi pak ne rowere mane odhi e ng'anyo go duto ayie kodgi nikech gichung' gi joma oluor bina wan gi wacho ni makwedo chik omenda to aluore ng'anyo en mana gineno wacho ni en mana ni geno to onge nikech sirkal ni en mana goko wan koro list of shame ema koro wasekano obed marking scheme 2027 election kweli mnyonge ana haki aluot wakano umoja inako erokamana nyako mote mari nyakwar nyamwai wacho kama penj na Gen Z team nyoro ne finance bill osekan koro gichanao manya kwara nyamwai maneno wakantiere Masai Mara University Narok mano kama ontiere kachiel EDTN Marachi wacho ni big up Jeff untiere kar kachiel ero Jeff ingi yudhegi mosedonjo mbui kaka yudhe upoko donjo angwa yuri kachiel to sani ka wantie kanyo koro joma wabedo mana penjo gi penjo ni en ang'oma okelo ichwang maduong' ahinya ombulu ne osego tielo mokwongo nitie machielo mapod idhigo chieng' tich ariyo juma manyien geno ne kanye pod dok e ndara to Faith ne okikona in gima nowang'o iya ahinya kar kani lero mag pads mokwongo mopogore gi mano budget cha bende wantie go mawinjo ka wacho ni gima thoth pontie kaka ma okomori an mokwongo kwanza en kaka sirikal ne osebedo ka operate kech okinyal nyisowa ni wan ifinyiliawa ikaw tax kumwa lakini tax twa unukonyoru godo nineno ka e budget pesa mar renovate od deputy president Gachagua kende oingo pesa mano ger godo odno iwinjo budget mar first lady Rachel Ruto 696 million en marango onge project mama no sechako Linda Mama kano goal she was just silent mine kane inego she was silent kane chuore no chiegni medonwa tax e diaper gi pads podoling kwanza in Uganda oyalo iwinjo koro yalo idwaro budget mar 696 million yalo ndalo Yesu ama anema samo mama pogore Yesu netio gi punda to kata lewni I think Yesu no change wardrobe iwinjo midwaro 696 million mar timo tijno eko koro ka 696 million misspend office of the first lady mok tim gimoro to magain taxes wa were kata giman 800 million the ango mar confidential whatever magi gik ma confidential yani mo ni okobed ni ler tiyo nango 800 million for things that are confidential kai kata ka ngato amua tero nyadandine moro Dubai
to dong no wach ni en confidential. Kor ere gimomiyo dang umed taxes umed ango budgeted malo, expenditures malo, alafu wando tidwa ni wachul no tax iwinjo. Step mokwongo vijende onge tije. To kokinyal create tije timedo tax gi, most of them pod depend on jonyuol. To kidwa finyilia nyaka jonyuol gi, to tax wa mosebedo kwa golo bokwane katiyo system mora Kenya sani rach. Kata yudo passport sani negi wacho ni gigolo backlog mane nitiere, but this process is just there. Inyalo line kanyo chakru kinyinya kodhiambu, alafu ngato to biro to kalo straight kech ongere gi ngato no sego sim iwinjo. To into ibede line kanyo for all 12 hours masa onga di nyisini duog kiny chieng machielo iwinjo. Sirikal ni mosebedo gi corruption moingo sirikande moko, because tije sanen mag jo pesa, somo ben mag jo pesa, alafu inidwa jo mani pingi e kimabe pod manyo ngima idwa medo negi tax. Koro mane momiyo ano acho ni ayie the streets, ayie golo jok moyie, ayie tiyo gi social media mobilization e advocacy. I am very vocal on that. So ayie tiyo gi platform na moro golo ji mondo wadhi ure streets. To sani wacho pesa kod reading mar amendment mar finance bill pod odhi e committee stage casto report then third reading. In the meantime one pod wadhi kesha streets, pod kapok warikol MPs pod wadhi bede streets. Anytime magi the assembly wambe one code gi warito gi oko iwinjo. To ma uoni odhi nyaka ne jogo kech kik beni jenjis kende fight code gi to unto dala ko chauling. Owuok e time moro ma jogi biro to wacho no wach government, to wacho no wach jogi dhi timo. In ngato uon itima ngoa I vote yes iwinjo. Ngato kik bino e gweng ka wacho no niya Ruto dhi timo, Ruto dhi kelo. In owuon in kaka MP in itima ngoa I vote yes. Kik wami jogi kwe kech gi vote yes to taxes umuchuloge magi terogo nyithindgi somo loka. Taxes muchuloge magi nyogodo geche manyien. Taxes muchuloge e magi nyogodo sude mag taki iwinjo. To unu dong ka podu puro niang, podu usomena, podu andau ochung. Koro kikumi jogi kwe kate gwen kocha. Gen Z deal kod gi town koni kwa neno gi kumona mona to lao bangi wadwaro taxwa. Geche gigo kauru kata tien gi usu konyuru kodgi. Because kanya kama koro ochopo kagi yako gi kocha wambe wayak gi koni. Yeah. Bango duche manyoro. Yeah. Chenro koro bed mane. Podo ogando bed ndara. Yeah, report letter mane wandiko ne OCS ne en manda mano nyaka mar Tuesday. Koro wan wasechiwonu letter chon. Koro apani polisi no yudo letter tichario wadwaro gi kendo e tich. Aya, tich ochwere. Wacho ni tich mabiro to bende sudo. Mana kama ntiere karka to bange kanyo koro uchomo kanye bang ombulu manogo nyoro. Okay. Kaka wacho no clearly onge jatelo moro mantiere gi interest maro kaka jopiny. Nikech jatelo moro ma sen ma wiye ber nok nyal dhi vote yes ne bill mano tere mbele parliament nyoro ni. To sad enough ne gi vote yes to backyards gi yudo ni gwengi kuchocha jintiere ng'anyo. Ng'anyo ni is a communication iwinjo. Constitution will provide for oyeneni kila ngato article 37 of the constitution oyenoni mondo wang'any peacefully mondo wanyalo omukata petition iwinjo to authorities iwinjo. The same constitution omiyo power mar timo kamaeni and the same constitution magimbe gitiyo godo. Koro ineno ka ntiere conflict kanyo ineno. The same constitution ma samoro kwa dhi ng'anyo titamo e wach ng'anyo ni. And the same constitution be madwaro ni wagol usuru kaka jo piny iwinjo. Koro onge gimoro e constitution ma nigi pek ma important molo gimachielo. Omiyo pod wadhi make kaka wamake mana kaka wacho no. Okwabiye ni wabedo oppressed anymore to pod wabedo kendara. On Tuesday kaka na wasechano. To jogi ko otamre Cleophas bo onyono no ground matek. Tano manaka ji bro tero wachini e nyima do. Mano e kama ogana mamoko bende paro mondo mi okawe kendo tere. Fiona ochalnade wacho ni advocacy ni time nyake e mbui kama oganda ntiere asha ji pod butiyo godo kuonde mopogore. Joma wuok oko wano okinyi maka ono oganda no chiewo gi buok. Ntiere jal no kani Rex Masai mabendo wetonge mane.
samolo sesane jafwambo marwa ntiere oko kendo ntiere e kar kano ringre ma city mochari kendo kanyo jod bura osechako chopo ka otene kod jod bura ma Embakasi East Babu Owino mondo mi gichiw mos margi na nyuola mar Rex. Ngima ntiere kar kae ten ngima ma oganda bende mang'anyo gi matindo rowere mbese gi ntiere oko kacha kendo wacho ni en advocacy madhi nyaka nyime. Bende ntiere luoro moro amora mantiere samo waloseni to bango ombulu ni oganda chomo kanyo. Gima waluoro onge nikech watimo gini peacefully. We blame the police. Nikech king'eyo constitution marwa, we have that right. Oganda nigi that right mar ng'anyo. Wan gi right no indi. To bang gima wapango timo okwadhi chung' mana kaka Faith no wacho. Waonge gi tich. Wabo ng'anyo from January to December. We have nothing to lose. The president has everything to lose. One gima wadhi lose onge. But president en gik mang'eny modhi lose. Then we are so disappointed that our the female MPs mano support mambo na finance bill. We are so disappointed at them. Nikech gina jok mane kane biro manyo kura to gikono wani ati pads gibro miwa nono. Lakini sani to koro they support it ka ne Ruto wacho ni yo ikwe taxed. We are so disappointed at them. But they shame on them. Gionge gi chuny. Yeah. Then another thing, gima ging'e ni wane mwandiko gi. Wane momiyo gitiyo, kendo wane momiyo ichulo gi. To gima ging'e ni 2027 wane ma wantiere. Wadhi ka if possible, wadhi ka waidi mek jonyuolo wapando wane ma wantiere kod gi 2027. Warito gi. Yeah. Nyalore. En moro ma nyalore. But adwa nyiso jinia kitambo watope lweny dialogue kotiyo. Kendo the youths right now are the most woke people of this nation. We are very civilized. But kuna no waendara nyiso ni dialogue kotiyo. Iwinjo. We tried nwa nyaka ginembni nwa go sim. Nwa ndiko message. Iwinjo. Vote no. But jogi neno ka MPs moko ne duoko nya message very rude. Giwacho ni gin gidhi duoko gidhi vote yes. Iwinjo. We tried even on Twitter. Nodhi manyaka imanyo koro familia gi makendo wan modogo long wacho ni kiku touch familia komondi. Iwinjo. Wakwongwa diluru kodgi. Koro kwa setio gi dialogue motamore emomiyo wanendara. Mangato kikduogo wacho ni wanendara for likes, wanendara for TikTok ni wadwa trend. Wanendara nikech dialogue otamore. Iwinjo. Simbe wa watero kendo dialogue no wan kode koro ndara. Mwane gi simbe wabe. Ero kwa Sasha. Ji nioko ka for TikTok likes, views, korik mathoth kaka jodbura na wacho. To ni kawo yo machalnade ka ne jodbura ma Kitui South ne loso mano Rachel Nyamai. Winjo kanyo kaka no wuoyo. To mano bende kupogore kode osekadh tielo mar ariyo ni second reading oserumo. Ochalnade ka koro ang' dhi mbele. Pod in gi chuny mar dok e ndara? En wach malit ahinya ka ahol MP nyalo chung' e the house mawach ni wan kaka Gen Z ne wadhi e ndara nikech wadwaro likes. Wan kaka Gen Z wan gi time mang'eny kendo wan talented kendo we are very equipped kobiro e weche make content creation. Koro okochuno ni adhi kuma tiagas yuake kachecha kata okochuno ni adhi kuma ng'ato dhiwe ni anjane kumonda create content. Koro dhi noendara kanyo was not for content creation. Ne watemo wuoyo kendo nwatemo golo views wa mana kaka wambe wanjo Kenya wadwaro ni mondo wawinjre. Koro yes watch finance bill osekalo. To wadwa nyiso MPs ni mokwongo wan gi numbers gi. MPs manoko biro e bunge nyoro kane igoyo kura. Wadhi gocho negi mondo ginyiswa ni to ginto ne wagoyo negi kura mondo gibed ni gi miss sessions e seche ma matter the most. Kendo wabo manyo nyaka their families gi nyithindgi mondo ginyiswa ni to wuoregi kata minegi go gin e bunge kanyo ka gitimango. Another thing and need the constitution omiyowa the right mar recall MPs. Kendo kanyalo reto wabodhi embele doho kachicha mondo watable
our desire mondo wagol MPs go kapok ochopo 2027. To bende uparo ni udhi yudo support ni duto mag rowere mondo mi uwuog. Ang'eni un ok uduto, to mondo mi uchop kare mar golo jaod burani nyaka bed ni un uwegi usebedo gi riwruok moro. Bende uparo ni rowere osewuok oko kar romgi kuom ranyisi kata constituency mari kama iwuoke dala ka kinde ochopo mar golo jaod bura. En gimoro manyalore. Jaod bura mari nogocho nade nyoro mokwongo? Owacho no kosa ni yes koso onge. Jaod bura mara ne onge, mano Shakil Shabir mar Kisumu East. Kendo ne en wach malit na ahinya. To gi seche ma wawuoye ni wan kaka Gen Z, kendo I believe ni each and every one of us kae wan e group moro mar Gen Z Association of Kenya. Waseloso political party marwa, kendo pod wagather vijende manoko kuchocho mondo oriwre kodwa mondo wa register party ni. Come 2027 wabogolo nyaka candidate wa mondo ema ochop kanyo. To about MPs gi the voting of finance bill ni, wadwa nyiso jonyuolwa ni une musebet ka ufailwa ka uvote ne joma ok konyo at the end of the day, nikech either imiyo pesa moro matin kata iuso nu ideologies moko mok dhi work at the end of the day. Kaka Faith osewacho, ka 2027 romo, mokwongo wadhi timo campaigns mondo nyithindo kata Gen Z moko ma benitiere gwenka mondo ging'e the implications make voting, gi the importance of showing up a voting kai. To jonyuolwa moko madwaga ni wa vote tribal lines kata madwaro ni wa vote nikech ng'at moro gi from handouts kata weche moko ma ok cheap words. Waboka idea ma wapandi ma wan mwadhi wago kura kanyo mondo wayud representatives madhi fight nwa at the end of the day. Okwanyal bet ni wayudo bad governance because of our gullibility. Yani nikech inyalo wuondwa mayot. To another thing about the finance bill, udwa neno kata education. Watch help king your finance bill no maber gi the proposed policies from back then. Ibo you don't need watch help or goal. Koro president enodwa ni wasom nade. Odwa ni nyithindo mawuoke familia ma jo pesa emosom. What is his intention? So odwa ni okel gap mar joma nigo gi joma onge godo. Mano gima ok wanyalie. Kendo wan kaka Gen Z wa ikore mar fight against gino giteko waduto. Kata ka en striking from January to January. Wabo strike. Wabo bedo ka nyakoro moge jwang. Ka otimo bedo giwacho na nyakoro moge jwang. Gin bende gikore mar kano ombulu mag jonyuol kochopo kinde mag ombulu mondo mi Gen Z emokaw teko e lwetgi. Kaunti ma Beyo chal nade? Ala Beach atura kod achiel kachiel ka wuok kata kaunti ma Beyo kono nyaka sani ojende to wacho nade kotere kod paro de mar chik. Gigolo duon gi odiochieng' ma kawuono e yo machal nade. Wawinji gi kato bang'e ng'od thuolo mar duogo e studio kachiel ka wantiere ka sani kod Ala Beach. Ala Beach machiegni miwane chal mar wache kaunti ma Beyo okinyi ma kawuono. Cleophas Oluochero kamano kendo manake wacho no endo wano mabe ka ndi wan kod twak girowere ka neno kod odiochieng' manyoro ne waneno ka jod bura ogombulo mar kalo paro mar chik mar omenda mar ganare kod 44 ganare kod 25 kata financial bill kendo ne waneno ka wabunge maromo 204 ne ogombulo ma yie kod paro mar chik makamano ka wabunge 115 ne otamore yie kod paro mar chik mar omenda makamano kendo en paro mar chik ma osekelo ng'anyo kind rowere pacho ka ndike odiochieng' manyoro ne waneno kata kod oko ni wabunge ne twak od bura to ng'anyo ne nitie counties mopogore pacho ka ndika thoth rowere ne wuok oko ka kwedo mokalo paro mar chik mar omenda mag 44 kod 15 mano okale odiochieng' manyoro e od bura. Cleophas en mor mar bedo kinyi makawuono twak kod mokum rowere county ma Homa Bay kani madagolo pachgi kalore kod paro mar chik mar omenda mano okale od bura kendo waneno ka thoth rowere pacho ka ne wuok oko odiochieng' manyoro mar nyiso e chwang' margi okalo kod kuom ng'anyo ka ikwedo go wach mar paro mar chik mar omenda makamano mage wacho ni kokalo biro kelo pek mokalo ne oganda jo Kenya masani gi ywak ni bende nano matek kalo kod uchumi mar piny Kenya masani koro kethore. Ebo chagu nyingi tingiswa ni wuke ka chung bura mane to MP marien ng'ato no vote machalo nade od bura to kaka en achiel kuom rowere gina ng'o meneno ka kelo pek paro mar chik mane okale nyoro od bura. Yes, an ka chako aniluonga Philip Okech
ane president mar vidhe ma Homa Bay County ka e umbrella mar Homa Bay County Young Future Movement. Anaya Karachuonyo constituency Kanyaluo ward. MP na en Honorable Adipo Kuome. Kendo Adipo Kuome no vote no to the finance bill. That is in the second reading. Koro wan kaka wachopo ka rowere ma Homa Bay County ka. Wasebedo ka waling kendo sirikal mar Kenya Kwanza, sirikand Kenya osebedo ka oketo wachien. Mokwongo kane gichako dewa gi kwerewa ne gigolo ne giaeri ma gichamoga e juma e higa ka higa ginene dwe ka dwe. Kendo mar ariyo gichagi duogo NIF ma giduogo inyo minewa kendo nyuol no bedo expensive sana. Kendo sani king'iyo sirikal e finance bill, sirikal oketo ginene mamalo, taxation malo, kendo naka yude waonge tije county ka e pinyo mar Kenya ka waonge tije, to pesa matis mwayudo ka wadhi e tije ka tije matek kaka mjengo be gidamayowa ka wadhi nyiewo gik moko mathiso e duka. Wan kaka Gen Z, wan kaka rowere Homa Bay County ka ge Kenya mangima watamore. Kendo kaka Homa Bay County ka ne pod waling, lakini waneno ka sirikal oduogo ling kendo gido winjo duond rowere kaka county ka. Kendo wacho next week Tuesday I call upon all youths Homa Bay County ka rowere king'eni nyathi school, indra were mutieko school ija piko ngata. Tuesday wadhi endara kendo to the message the county commissioner, we don't invite you with the boys gigo kwa luongo lakini kuda biro warwako, and if you expose us to any danger we'll expose you to more danger. Wasebedo ka waling kendo wacho ni Tuesday when the road meet the tire, the policemen, the government can only see dust. Thank you very much. Kama na enya chakadi gi nyigi ni wuoke ka tudbura mane Homa Bay County to odiochieng' manyoro twak no dhi nyime od bura. Ja od bura mari no gombolo machalane to pachi na ng'okale kod wach mar financial bill ma osekelo fwere kendo rowere kendo na ka rowere piny Kenya kandi ba ong'anyo ka kwedo paro machik makamano machigni. An gi nyinga iluonga ni Margaret Akoth, awuok kar chung' od bura ma Suba North, MP mara en Millie Odhiambo. Wan kaka youth, wan kaka rowere, in fact we are very disappointed. Nkech I believe Kenya ka nyaka ne chak debate mar financial bill ni, as Kenyans we have been speaking one language and that was to reject the financial bill. No oinyo chunywa sana ka waneno ka even at that extent no team public participation and the higher percentage was saying that we reject financial bill. Koro nyoro kane wawinjo ni financial bill okal gi some MPs, we are very disappointed. Yudo ka financial bill ma 2024 ni, it is not fair at all. Yudo ka mostly majorly youth sani as panao gionge tich. Yudo ka ng'eny gi timo biashara matindo tindo. Yudo ka ng'ato boko tong e streets and mane kama wane are living. Yudo ka the government is again coming to impose a taxation on imported eggs. So the higher percentage mar tong michamo Kenya ka bedo imported from Uganda. Koro this one ma weyo wakamarach sana as youths. So it is very obvious ni sirikal koro oseyawayanga ni ntiere lwenye kind sirikal gi rowere. And as a youth we stand firm as Gen Z, we are going to defend it. Ginyalo kale parliament kucho lakini as Kenyans okwabiye gimano. Kendo Tuesday we are going to go out strong. In fact, we are going to march to the parliament if necessary. Mondo miwanyis gini whatever they are doing is not in our favor. Thank you very much. Kapo kidhi an kodi gipenya chiel. Ngama miyo wang'eno ngama nyako to achiel kuom gigo ka manekelo weche wach mar financial bill ne ino ka sirikal nicha ogolo wach mar osuru mijuogo kuom taulo mag riambo miloso e pacho kaendi to koro oket mondo osuru ewi taulo mag riambo migolo kawuok e pinje mako tikelo Kenya kaendi. Ma bende no kanyalo miyo nyithindo manyiri yudo taulo mag riambo gi e yo mowinjore. Okay, thank you very much for the question. Ma dhenyo nyithindo manyiri nikech yudo ka e Kenya kae wan gi kembe matin maloso taulo mag ria. To kwan mar rowere mang'eny sani be nigi issues. Yudo ka ng'ato a very poor family, samoro jonyuol ok nyal kata mana afford meals. Kasti idwa chaki bukori ni nyathi manyako ni nikech condition modhi kale every month ming'eni mano gima nyako kale. Ichaki bukori ni impose tax on always kata pads. Mano is not fair at all. In fact, en gima dhi weyo nyithiwa manyiri gi wich kuot nikech dhi chopo kama moko koro ok nyal kata bedo gi nyalo mar yudo taulo mag riago kendo dhi keto gi okang' mang'eny sana. Aya. Cleophas an gi rowere mathoth kane wakawo pach ariyo kende mondo awe dhi nyime kod twak e studio mar kanyo chakne gi nyingi tinyiso ni pachi na ng'okalo kod wach mar paro machik mar omenda mano kale od bura odiochieng' manyoro. MP mari be nogo kura mar pingo kata yie paro machik makama. An Otulo Omondi Job abiro mondo mi awuo ne vijende kendo kaka Gen Z we waneno ka MP mar Opondo Kaluma no vote no to kaka wayie kode kaka ochiwo no, lakini ntiere MPs moko manoneno ni gini
nyaka wakale kata ohinyo oganda kata ohinyo vijende kamano to wago kwan vijende sa oromo mondo mi wachung ka wang'iyo generation wani Gen Z wachak wariwe gi the millennials wan ji million 53 oromo loko sirikal sani wawuogo oko kendo ka wawuogo oko mondo karomo 2027 wakawo kura ji million 53 giko ka okura bunge cha waloko te bunge ka waloko te watiekore gi siasa marachni jogi kelo paro mahinyowa sani an hasla odiochieng' anya yudo siling 300 to katieko 300 ni pod adwa bedo taxed ka dwe orumo ma to terowa kanye Gen Z wawuoguru oko sa oromo mondo mi wachung motegno kendo anyiso joma beni on Tuesday gigi kawuono kayawo Tuesday wadhi yelo gi kendo wada wuok oko mondo mi wawuothi e ndara erokamano ahinya Cleophas mano moko kuom rowere kaunti ma Bei kane kawinjo ka kawuono giloso ng'anyo mar tipo ma gichano timo odiochieng' mar tich ariyo juma manyien ka giwacho ni ok gimoro ahinya gi paro mar ok gimoro ahinya gi wach mane wabungo kalo godo paro mar chik mar omenda mar 2024 ka giwacho ni mano biro hinyo gi mokalo kendo ineno ka gichokore ka ginyiso ich wang' margi ka odiochieng' ma kawuono giloso riwruok margi ma gidwa ni tich gochopo tich ariyo juma manyien to gibiro bawo ng'anyo mar tipo e boma ma Homa Bay kandi ka ginyiso ich wang' margi bang' kane jood bura kalo paro mar chik mar omenda ma kamano kendo giwacho ni en gima kaka rowere matindo giyiego kendo ginyal siro kata matin ko kamano tabro weye mondo idhi nyime kod twak e studio kanyo endo ka pod wan biro loso gi rowere kandi mondo wanyiswa ni to pach yien ang'o kalre kod paro mar chik manokal e od bura odiochieng' manyoro Cleophas Oluoch. Agoniero kamano ahinya Alabich ilero makare mosno Gen Z makanyo kono gini wuok tich ariyo waboluwo gi kendo bukono gi achiel kachiel gima timore kanyo kaunti ma Homa Bay giwuogo kendo ginyis duon gi wabobedo kanyo mondo mi wakel gi achiel kachiel nyaka moge jwang' ka wantiere kar kae mano ka wadhi nyime kod twak iwacho ni nyaka sana dong ka gi thuolo matin e dakika 20 tang'o tieki kode maber mondo mi warang ka mwachome kode achiel kachiel wacho ni luoro onge gimoro amora mantiere ka bende uparo ni nitiere ng'at madonjo iye ka ng'ama donjo e ng'anyo mopogore kod ojende mowuok gi chuny maler mar ng'anyo to ketho ng'anyo kendo kelo pogruok mag paro keno kotha chakod wuodwa mwawito mane wan godo nyoro in fact mano ng'ama kata nang'eyo sama nawuotho e street cha nanene kama litnwa kabisa to adwa nyisi gimoro achiel gima timore kae en achiel sama wadhi ng'anyo wan wadhi kanya kwating'o sim gi placards mwandiko kendo wawere kwa wacho ni wabiro ng'anyo gi kwe to kata polise go iyudo ka thothgi kata ka ni ng'iyo king'iyo videos mano okete mbui kanyo ibiro yudo kata ka nitiere moko mane wadhi e duka wanyiewo gimoro watero ne polis mondo mondo giritwa watim ng'anyowa kwasetieko to wadok ot koro en gima lit sana to kata polise go bong'eyo nikech gini en gir generation kata gin wan gi nyithindgi e gomo kacha kata wabungi wan gi nyithindgi e pap kacha cha mama no go yes to ng'eni nyithindgi owuok oko I'm so sure ni they feel so ashamed iwinjo koro litnwa sana ka inyalo nega chiel kuomwa to adiera mantiere niya sama wane mgomo cha nikech an kata ka pod an otaikora to already ayudo circulations kosechak tim ni kine mgomo kineno ng'ama chal kama en intruder all our networks ni oko kendo wang'e ni nitiere jotelo moko mar trying to sponsor ji mondo bio neutralize wa mondo bio inywa kendo ng'egi gima gikia niya jomoko magi reach out mondo bi mondo inywa sama wagomo ka gimbe gin mana wa generation kendo moko come out clean kendo wacho niya anti ng'eno 5000 mondo kiny ka un Koinange street atim gima kama abao gi kidi en gima lit sana giwewa mondo watetea hakiwa watim kaka wadwaro kwa tieko magi winjo wa ekwa bro wegi to gima wadwaro maduong' achiel Cleophas en accountability mane gima enyo jogi litnegi ni one out to make them accountable ki wacho ni wadwa ni watimnu kama mane gima wadwaro kodwa more than that wadwaro mana accountability
to gini koro osemako mach kendo koro ringo odhi nyaka counties. Wadanyiso governors shareable revenue cha kochope county, we are going to organize ourselves. Wadhi pangore mwaketwe kar tiendu, pesa no nyaka tigo mondo wane maendeleo. Litnwa sana ni sirikal ni kata kichungi penjo ng'ato ni ang'o mosetim ne Hustler Fund nokel ma sani osetho, onge gima ginyalo point out. Iwinjo? To kinyalo neno Cleophas kaka wane studio kae ni, we are speaking in one voice. Wawacho gi dwol achiel. I want to send a very strict message to achiel kuomwa ma is also a youth. Okinyal mine nyar President Ruto, okinyal dhi liel kaka nwanene ko dhi liend ogola uchung kanyo wuoyo ni I am talking on behalf of youth. Awuelo jok ma youth sani en kanye. Sama weche okwet wanene ko ringo ene school mane kia notimango kama otimango mago side shows. Ka in kodwa to bed kodwa. Kata in nyathi mbunge, kata in nyathi governor, gini mulo ng'ato ka ng'ato. Koro we are going to work with everyone. Wadhi deal gi ng'ato ka ng'ato. Mwang'e ni in kodwa. Ka ok in kodwa, we will condemn you. Wabro mi lose relevance. Mani gima wadhi timo. Penjo mantie ka umbe na wil thuolo samangu chiwo ote marune Rex rawera mano nindo Otieno Manyoro kalore gweche gi mag ng'anyo. Debed ni ntiere jok moko ma oketo omenda ne Gen Zs kata rowere mondo mi ong'anyo. Adiera mantiere en pesa opuki. Adiera mantie kendo mano ka nitie pesa mopuki tan poko chopo na tam so sure ni onge Gen Z moseyudo pesa no. Gini is organic. Wawuok kendwa. Wabede ot gi sime to walalore paro wacho ni Jeff dongine no ka jogi diewa Lavenda dongine to wacho ni in one voice woda wuok oko to kata ko bed pesa mang'eny manade no aneno jikerecho no aneno jinyeri waneno ji Eldoret. In fact Eldoret youth no wuok in their numbers makata gima ne giketo no chon kane ikwayo mbulu mar gine ne UDH no aseketo piny. Iwinjo? Koro onge pesa mora moket ne yude piny. Wamanyo pesa wanyeo bundles, we organize ourselves, to wawuok oko, we do our research. Wang'eyo ni finance bill ni en kama. Litna sana ng'eni jabatha ni en pod en school. To king'eyo nitie tax midwa kete poultry items. To comrades ng'ata mantie school sani. Mane chiembgi. En ga mayai skuma na ugali. To onge giminyalo nyiso ni we only want to tax mowuok oko. Kwani taon ko wuok oko gini bro ket ne gi alama moro kanyo makidhi duka ting'e ni ma wuok oko to ma gweno nyolo locally. Koro neno miriambo magiketo nwago. Wasebedo piny mo analyze mo ang'eyo ni gini oko make sense. Iwinjo? Oko make sense in any way. And we are out to speak for that. Okwabi all Cleophas, wabro wuok kata next week wabo wuok molo zaidi. Joge wa mapod no donge otka. Ang'eni koro kata they feel triggered. Gimbe gineno ka gini koro osemako mach. Gine ne osewuok ji dhi mbele. Kanan mane Raila wacho cha wane modwa kele. Kanan cha wadwa kelo ma uneka ma nikech awinjo sama ni somo jok mane wuoyo awinjo kiwacho ni awinjo ka moro wacho ni geno no wadwa kelo ma gine niya ma chiemoro gibedo piny to giwacho ni adiera geno ni osechopo. Haya, erokamano ahinya. Thaddeus Odhiambo wacho ni Amor kodwela Amor kod Sasha rowere mondo okaw kura. That's the only weapon ma wantiere godo sani. Awinjo kantiere Nairobi. Walter Philip wacho ni ng'anyo ma Homa Bay is on and live now. Wadwa mana ni mondo nene achiel kachiel wabomanyo ale bish ni kodu kanyo. Ibra Komala wacho ni mano ni moneno Sadian trailer machielo chapodi. Aya, mano kama pod warite ka. Hussein Collins wacho ni awinjo kantiere onyuongo ma Saddam Hussein, Jacob mar Youngsters Hustlers from the Luke Bunge. Wacho ni wawinjo maleta ahinya kendo waritogi. Wabunge wawuondowa maleta ahinya. Waritogi 2027. Tax nego jopiny kendo ginto osara donjo kendo giringo mana gi Prado. Onge wach. Fiona, ndichi mwanya wacho ni rowere nyalo makore kaka gimakore sani kata kinde mabiro mondo migilos. Iwinjo kanyo wach ma Lavenda owacho karkaniero duono bura nyalo biro. Duono bucha gi inyiewo giga. Ka ochopo kinde makore nyiepo. Rowere de uchung kar kendo.
kochopo lemo mar manyo jatend piny Kenya. Winjo kanyia e kaunti ma Homa Bay. Winjo Homa Bay kako loso. Mondo mi rowere okaw telo. Kata rowere mondo mi ochung kendo kwangi kaka jotelo. E konde mopogore opogore. Yond rowere nyabiro kumoro achiel kaka waneno gi sani to gimakre nyaka chope yiero mabiro. Gini oken ni wanyalo, gini wasetimo. Wasebedo kamoro achiel, wasebedo team. To wanyiso sirikal ni we don't need them. Wadwa prove them wrong that we can do without them. Yeah. Gini wanyalo timo kata kok gimiwa support. Wadwa mana kano sekwan baba ni kiko wuo beda kanyo. Nosetimo kare modong ni koro wenwa. Gima gichak ging'e ni this generation we are educated. Koro gipar ni kidenja beach mane gi reduce from taxing will make us to fall. Ok timore. We are not that cheap. Mane gima nyaka ging'e. We are not that cheap. Aya, bok de ginyiew pesa uthoth. Jeff, kama intiere tirange mokwongo anga mithuolo mondo ichiw ote mari mano mar Rex, owinjo kanyo weche ma pod develop sane Mohamed oyudo karka to kaka untie thuolo mag ojende makore yo makare. Mane wach mar loso chama. Dibedi mane lek ma untie ko sani. To nyalore kuriwo pacho ganda duto nikech sani gazet mar Nation ondiko kawuono ni magi gin jok ma gin leaderless, gin partyless, gionge tribe, kara dhot moro maduoke maginya wacho na chunka nikech awuok e dhot makama. Kidieny ni kadipon loso party dibenu nyalo lose kata focus no ponono ka entiere odhi chalo nade paro. Hapa ni is the best opportunity mowuok ne wan kaka jo rawere matindo mondo wariwre kanyakla mondo wakam up gi gimoro ka party kamano. Why? Watch mar finance bill okonyo to it was a wake up call to all of us Tomatisotis. Ni time osechopo makoro nego beni wa pick the mantle from that old generation. Nikech kidhi kani ine pap nyoro tineno kata nthindo matiso jo university makoko join gisedonje wach ni bagimbe ginge watch finance bill magimbe ginge embe en gi right ne moyiene dhi ng'anyo mondo ginene o tetea right ginene gimodwaro kaka japiny. Koro it's very possible to miss the golden opportunity mar wan jomatindo mondo wariwre wakam up gi parties go ko biro to onge focus mwadhi lose. Hapa ni emadhi miyowa mijingo kendo emadhi riyowa matek molo kaka wariwre sani nikech ka wantie kaka wantie to waonge body moro kata party moro ma lead to of course koko mwago ok bed felt anywhere. So it's only wise ni mondo one wadhi come up gi parties. We have such arrangements. Ntie parties ma wadhi come up godo mag jo matindo. To trust me, parties gidhi golo jo mantiere kombeka. Parties wadhi golo jo kaka we are coming for those seats. My sechewa. Koro one man gi options ariyo go. Is either we go for those seats or go for those seats mondo wari claim what belongs to us. Time is gone. Sasha, rowere nyalo nyiew? Nyalre. Kata kinyiew dorom pesa di? Priceless. There's no amount manalo nyiewa. Kan kata kan wach nyiepo kaka winjo kipenjo ken. Crowd mane ni kata nyoro cha. Ang'o mane ng'ato nyalo afford mondo miyo ani kata ne en gi pesa machalo kethruok piny. Ne pesa di manyalo omo joka katete kachacha mondo ong'an kaka ne wang'anyo chan. An personally na wuok e ot. Man kaka ne wariwore gi social media, WhatsApp, Twitter ng'o. Awuoka kenda onge ng'a oro na fair. To onge ng'a omiya anything mondo miya adhi fight for my rights there. Na adhi. Joma ne biro mane konyo be ma adwa miyo gi shout out. Ne gin joma oro pi modho. Pi biro to ipogo ne kila ng'ato wapogo no one very organized to the extent ni pi ko biro to se riure groups box moro seket kanyo ipogo ne wadu soda be ko biro kama to you are kind to me naka police ka. Mama ne gimuketo wechare ukinyi nyaka sama untiere sasa. En pi marom nade to nyalo chopo kama chal nade kata kantona. Ne wan gi water break. Water breaks ne nitie. Koro anto gimanya wacho, sorry for intervening. En mana nini. Hapa ni politicians gin ginyiego. Nikech ging'iyo gi wach nini golo pesa. Ngini ka gise golo pesa koro giwacho ni wanya nyiepo vijende to gidhi timo kaka wadwaro. But wangni watimo mobilization and gima mora kaka ni chako show kani wacho ni wa trend worldwide
ne wan gi support from every big influencer on X. Nikech anto ngini ang'iyo gi X sana. Koro naneno ka ne wan gi a lot of support from these big influencers. Koro apani en nyiego nikech ging'iyo gi wach ni nyepo vijende every single time ka gidwa set the agendas. Koro ngini nyoro gi Tuesday ne wabiro e pap nikech ne wan gi that ambition, ne wan gi that courage ni this time round wadhi bedo ni wadhi cry out for our own rights kaka one. Onge politician odi wacho ni koro no chung kata Babu Wino the other time mano nene Citizen gi Eric Omondi gini no wacho ni odwa mobilize mondo en bende at least vijende oyud support chieng mar go ng'anyo to ne wakwere ni wang ni okwadwa wadhi biro kendwa to wadhi ng'anyo kaka one nikech wan gi our own issues, want them addressed by the government, want them addressed by the same politicians. Sasha, biparo ni ka jo siasa odonjre kod ng'anyo magu nyalo ketho nu koso un gi paro mane kotenore kod gi donjo nikech wana ka jo siasa mawuok ka kweth maketo sirkal tesre manya bedo mar Azimio kod alwora gi de gibed gi gombo kata mar donjo mondo mi gilose kuonde ma untiere to kanyo ka gichopo wano ka obilo osebedo ka tiyo kod kata higa mokalo iwacho ni donjo town ne otamo jo Azimio higa mokalo. Un ng'anyo gi achako ka un mana town ulor kuwa e gari jok mutiyo gi geche mowuok Mombasa Road ka donjo ka michope kanye lor te chako notamo joma chon ka mondo mi gidonji e boma mondo mi ng'anyo ma kamagi otimre mondo mi owinj duond gi terango mi bendi rango mana chuny boma kae kama gintiere jo siasa kochako donjo kendo loso e ng'anyo magu kama untie bona ginya ketho koso ginya medo jip mondo mudhi nyime. Wan kaka Generation Z okwadwa weche mek jo siasa mora gima wase loso maberni oseng'ere ndalo mang'eny ni kuma jo siasa donje weche ng'enye ga nikech mokwongo giero nyiepo ginyiewo nyithindo ginyiewo youths mondo oketh gik moko. Nitie penjo mokwongo mani penjo ni bedibed ni nitiere rowere moko mano nyiewo mondo oketh maandamano mane wan godoni tadwa wacho maber ni yes nitiere jomoko mano nyiewo mondo oketh gima ber mane wanto waloso. Kane wadhi pap Nyoro ne wadhi ka one peaceful to lakini kano chopo godhiambo gimoro saa achiel kamae nitiere rowere moko manobiro koro ginto ne gichako timo gik moko magalagala kaka wang'o tiles e town diro kite ne polise ka koro mago joma no nyiew gi politicians achiel gi mondo bioketh the good picture mane wanto watemo loso. Emomiyo kata Nyoro town godhiambo ne notwere kabisa ma kata kwe mane nitiere gokinyika Nyoro ne wan gi kantona kane waringa ahinya nikech sechego ema koro live bullets be nosechako wuotho town nikech jo rowere manochul lakini okapar ka rowere go ne gin jo Generation Z nikech kane wang'iyo gi ne gibet gidong koro ne nyabet millennials lakini okwaket nueche but gima wacho ni wan kaka jo Generation Z ok nyal nyiewa kendo watamore kendo moving forward wadhi bet gi our own political party maonge politician mora mo infiltrate in any way kendo we are ready to stand on that ni onge ng'ami nyiewo kendo wadhi timo wechewa in a way that is very accountable. To jo X moko naneno kawacho ni Generation X koso Twitter ma X? Twitter ma X. Oh, okay. Yeah, Twitter ma X. Gijo Generation X. Naneno mbui ka gisiko ka giwacho ni wan kaka Gen Z we are very emotional, we are easily bought. To gima wang'e kende en twerking en miel moko magalagal. To adwa wacho niya mago gin perceptions magin godo kuomwa nikech pok gineno ga ka wa unite kaka nyithindo matindo to wadwa nyiso gi ni wang'ni wadwa unite kendo we are going to prove them wrong. Onge pesa mora onge gimora magibiro golo mabo shake our stand at all. Gikre wambe waikore. Erokamano Faith. Jo siasa kodonjre kodu upane teko dhi lal koso dhi rumo koso ko dhi bedo maber moloyo. Okwadwa jo siasa number 1
nikech kaka ni wacho ni wan wachopo town to jo maandamano makido kwa tamo gichopo town. Wan ng'anyo wako need security. Kech kwanza no wagore sim jok mokwongo donjo town ne dress kod noningo orwak lewni marotengi. To kane nyoro wachopo town no winjo ni polise ne ng'iyo ji e gari kirwako law marateng to isoyi e gari. Imagine ogore sim ni koro rwakuru rochere ama rakwar ama colored clothes iwinjo. Koro one already wase organize ourselves. Politician okwadode kech number 1 gidhi biro gi security. Kise biro gi ng'at mariti tiende ni in owuon ing'arach. Kech ang'omyo riti tionge gimineno ing'arach in owuon. Koro okwadwar politician. Wana ka wase wuok wase mobilize kendo wase prove ni wanyalo timo gini kiwan. Koro politician bethoth gi bapa ni oti. Losuru generation yore. Losura loso maru yore. Kech maru nu koro okti. Dong wase trust jo madongo gi bende. Umbe winjo ni un youth leaders. Bedura beda youth leaders assemble yourself un youth leaders mar baby boomers, mar Gen X, mar the silent generation. To los maru kono. Umbe wan maro kwa di Tuesday udhi maru Wednesday ama Friday. Utimatima maru kuun okobuleno Gen Z koni wanyalo mana kelo nupi modho. But wewa wan marwa watimatima kiwan mondo watiki wan togi adwo begi jo youth mabe kangi mede kanyo bedi gimari mugik bende kangi medo gi ote mari ne youth masani to waduto waikre gi wecho mugik kang watieko sani anga kod faith kidhi nyime kama tieko. Koro na wacho ni message nane ja youth be mawinja okwanyal dispute ni vijende nyal nyiewo. Osebedo katimore kendo pod dhi timore because number 1 uonge tich udenyo onge ng'ama nyalo tamore pesa iwinjo mano nyaka wayie to ng'ang'a ni the moment you sell your future okisell mari kende isell mar nyithindi isell mar your siblings kendo isell nyaka mar jok mabiro bang'i iwinjo koro to all the youths gima jo weteni osechako kiki kethe nikech tamaa mari kata nikech kech mari kech is seasonal but bad governance and bad leadership en gima dhi mbele iwinjo to koro wachna ma giken ni Tuesday waromuru kendo woguru wakoute in midong'e otni okin very important iwinjo ratiche momiyo wanoko koro imbe wogoko fadhena neno konyisani owocha Bishop Ken nyoro nogo na sim ni natimo ng'we maandamano kora pani aseduoke kae ochuno nyaka koro wawuogi koro amosi maber to one very safe lamno uru lamne pinywa to jokanisa be mondo join wa kikubeda beda nu lemo be dwaro action umbe koro join wa kono gikono wadwaro duond kanisa baka duond jo Islam bosewinjore erokamana enya babo winjo wot Bishop erokamana enya in nyako maratego mawuoyo kinyene maandamano tichare otieko nyoro Ken wach mari mugik nitiere gima dwa medo kapok atieko nitiere sa iko na kadongi dakika achiel achiel watiyo kode wate koro ka kowuo mang'eny ngene dhi iwo seconds 20 nitiere gimi wacho kanyo ipenjo ni to wan kaka wachake ni binyalo nyiewa adwa mi example achiel kane wan mbalariany ne wan gi weche moko mane inyowa to nwachake to kendo bende wan gi student leadership ninya yudo ka wachake maber by sending a message to the administration iwinjo to iyudo ka ne gikawga leaders wagie to gimiyo pesa to leaders the same leaders gi ema ne duogo to nyisowa ni pod wan on gi gima nwatimo cho miwa pesa lakini pod wadhi mbele koro gima nitiere ni ok dhi nyiewa kendo ok nyal nyiewa adwa tiyo ka wacho kama ne yudhe wetewa wamakre uru motegno ang'eni kech to kawandi lakini matis ma wan go no emwa bro share kikoso bundles ibro reverse call abro oroni but we have to fight for our future nyaka watetea ne future wa mondo wabua winje maber mbele ako mostene jok mose bedo ka winjowa watemo duoko penjo mane gin godo ne gisiko gipenjo ni ang'o mudhi kanyo udhi wachang'o generation maru ang'o muwuok oko un gang'o mamwa ang'eni oneno gini kendo mora ahinya chunga kodwa sama undala kanyo babu ang'eno seritaya we enjoy retirement dala kanyo ulemo nwalema mondo kikwa kos ngufu kamano Fiona wacho mari mogik gima nyalo wacho en ni team comrade for comrade Tuesday waraduru Jivanji Garden dressing code mana kaka wase wachini mana kala we just kala any oken black koro fadhena iwacho ni kiyuda lakini koro
Ma imebidi sasa. Lemno lema uru. Madina dala kocha. Keta mane lama. One safe. Wale munu bende studio karkae. Wach mogik. Don wacho koro dhi jiva ji chieng' tich ariyo. Ber step maber. Jiva ji kacho kocho Kantona. Wach mari mogik. Skoran be adwa sayo vijende rowero wetowa mondo gin bende gijoin our good cause nikech it's a good cause to nitie gima dwa medo mogik ni you can't outmoney bad governance. You will never outmoney bad governance. Koro rowere mane piny Kenya ka ubioko bende tich mar ariyo wago support, wago mobilization mondo these people will have to listen to us. Erokamano. Yes. Sasha, wach mare mogik otieko. Adwa go erokamano ne vijende te manowuok nyoro gi Tuesday. To kendo adwa medo jiwo gini in the coming days ma gin set for ng'anyoni wawuog oko wate kendo wa defend our rights kakonego. To kendo ka between now gi 2027 wa prepare mar kao kura nikech mane kaka wabo wuok ma wagol the bad governance ma wan godo sani. To kendo adwa go ne jitema watch wa erokamano kochakre gi mama wa Uncle Michael, baba wa gini gite. Thank you for your support. To adwa shua unikataka wadhi ng'anyo kama ringo wang'eyo chamotia gas be wang'eyo nikech invention mar Kantona. To kendo Nyasaye ni kodwa bomedo keto wa safe. Erokamano. Erokamano. Jeff, wach marimu. Wach na mogik onge luoro. Ma en mana chakruok. Ma chieno ne mana a tip of the iceberg. Koka wamoke motegno. Kikwa luor nikech sovereignty belongs to the people and it shall be exercised according to the constitution. To constitution emoyienwa mondo wang'any to oritowa koro luoro mora mora kik bede. Wariuru kanyakla wavijendo ka okura mondo eka wabiro chopo kacha. To waorne message mar lit ne family bende mar Rex mane onindo na neno ka antiere mbui nyoro to not kata tama nyoro na lit ahinya. Wakwayo jo aipo kik mibadhi moro bede gibi mondo rawera matisni oyud justice accordingly kechembe ne wan kode kacha chande. Kokamano to aduoko ne joma tune in mondo nenate erokamano fadhe na ng'ini ni home maboyga abedi Evanso Gimasel. Erokamano ahinya. Ambe ma boys gate kamuna na nyalenda kanyo erokamano ahinya. Ubedo joma true donge. Kata kamano aipose golo lendo margi kendo giwacho ni nonro osechak tim kotende kod Nick mano mar Rex Masai mano timoro diche manyoro gise get in touch kod jonyuolgi kendo en sigana maluo bende ducheni makawuono wagonu erokamano ahinya kora moge jwangu usebedo jokorwa usebedo jo maneno wa kendo mabedo kodwa kinegi duto. Michael Ouma wacho ni oreni asom kapok atieko oyawre aneno chenro maler mosna rowere wetena en gima ng'eyo en ni onge gima biro bedonwa matek kata mana golo jatelo etelo. Wacho ni en gima lit kaka waneno matek kaka rowere tich onge ngimawa ochung. Gen Z movement ema nyaka koro ke lokruok nikech sani Kenya wan mana gi puppets mag the West and not our leaders. Mane makelo e giko ni jogo duto mokelo chenro ni obedo ne makare motingo jofwambo wa county ma Homa Bay erokamano ahinya Lebich gi jogo duto ma otayo chenro mamoko e chenro ni maru piny kod bakoromo oriti masani kod wenda duto agonu erokamano ahinya waromo kendo chieng' machielo e chenro mar mbakoromo kata mamoko mantiere Mogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka sango oriti masani bed gi weekend makare warom chieng' wuok tich e chenro mar Rupiny kod Makoromo kakelo ni weche tuke oriti masani.